Kar chuny Jaluo. Gi kama wantiere kaka oganda onagi kaka Jaluo, ne nacheko gwenge okinyi ma kawuono. Apenjo ni to chal nade? Ochwe koso otuo? Thoth oganda wacho ni otuo kor otuo kendo chieng' rieny nyaka gi migolego. E dholuo mana winjo ka oganda owacho. Sani wantiere kod chandruok mar kech, wantiere kod chandruok mar piny motuo, wantiere kod chandruok mar nengo mag gik moko dhi malo kata nengo mar dak dhi malo. Ere kaka wanyalo ng'iyo ni gigi ero wantiere kodgi ka gimoro kaka koth onge gima wanyalo time Nyasaye ma ang' nokelnwa koth. Kata kamano nitiere gima wanyalo time kwadhi matut nikech wanyalo pidho yiende e ndalo mabiro, wanyalo neno kaka wakonyore e ndalo mabiro. To kapok ma otimore, ere kaka wanyalo geng'ore mondo mi kik gini dhi kod pachwa ahinya? To po nono ok wageng'ore ang'o manyalo timowa kaka oganda? Ruth, ka wachako nikech ok wang'i chien ahinya, ng'e ni wawuok korona obiro tae nodhi ogo ji ombi. To kotemo nowuok ni e ni wadok ni e to sikul ochak en ng'wech. Ji oringo Nyithindo loro sikul. juma to dok. Iloro Nyithindo loro juma to juma to iloro dok. juma to dok. Ka odhi ma koro odhi modhi chik modhi chako ni koro oduogo e wang'e ni e to oro donjo. To koro ae e kinde kanyo be pod ok wanyal wuondore Nyajemo. To siasa bende odonjo. Yiero bende odonjo. Gi geno mane nitie. Koro ka ng'ato ni onge ng'ato ang'ata manitiere obed kata wacho ni oganda Luo kata jomamoko ma ok gigi omako te. Omako gi te. Ne en Covid, ne en Corona, en yiero, en sikul, en kech koro gi oro gi chandruok omako ji te. Koro inwang'o ka kama ji nyalo yiengre. Nikech kidwa yiengri e wach Nyasaye, ng'e ni kanisa be koro ne kaka kanisa be koro tuk. Kidwa yiengri e anyuola, gini omako ng'ato ka ng'ato. Kidwa yiengri e tije, jomoko tijegi norumo. Koro inwang'o ka gini en gima nyaka ng'ato koro nwang'e kamoro. Aluonge pile ni werene moro. Modhi omake, mong'eyo ni kata ka tek, to nitie kamoro manyalo dhi makwe e wiya, ma wachne, ago kata chonga piny, kata abedie kamoro manyalo kwe e wiya, manyalo wache wechenagi, kata obedo ni onge ng'ama nyalo konya, kata ng'ama biro duoki, to Nyajimo mana kama inyalo bede. To kine ka koro chandruok mwadhi bedogo kata ma wan go sani, ni kama ng'ato nyalo kwe e wiyeno, tinde en mana kuma itoye amondo. Eminwang'o ka ng'ato wacho ni kae ema dhi ade. To sama idhi mikaw gimoro mimadho, kata obed yath mamaroni, kata obed kong'o, to gini kendo en koro kodwa biro gi chandruok mohingo kata mane idhigo kanyono. Nikech isemadhe omeri, isekawo pesani bende iketo kanyo, ae seche moko en hola. Koro inwang'o ka wanie kinde ma nyaka koro ji nwang'ie yo moro kata kamoro ma ng'ato nyalo nwang'e, kama ng'at monyalo gogo mbaka kata kama ginyalo bede. Emomiyo pod watemo mondo wago ahinya othothorio ne kuonde ma awacho ni grube, kama mine nitie, kama joma chuo nitie. Nikech joma chuo ok ber ahinya ibede e grube. Inwang'o ka kata kapo ni en kar ajwa, to obed ni gitimo gimoro manyalo miyo pache wuogie kata mana dakika 30 owuogie e gik mamiyo obedo kod chandruok gi. Kata obed mana dakika 20. Obedie ni kata kidhi luok, Nyajimo kotek ahinya, to kidhi e od luok, ka pi nitie, to ikawe thuolo. Yaweya opukre apuka Kata ka en besen, tuome atuoma kata koro gokombe. Tiole aola e dier wiyi. Ikawie thuolo moro mitimogo gimoro manyalo golo pachi e paro moro amora, kata kuom dakika moro 20. Kata ka en kamoro mibedie tineno anena, nyocha nadhi kamoro ma yo bypass ma Eastern. Adhi ayudo ka nitie kama iketone aketa ji, ng'ato biro to chulo siling 50 to oidho ewi gimoro to osuore to ng'ama duong' wada osuore gi gine gi tae. Osuore gi tae. To ing'e ni jomamoko gi to wacho ni magi to koro ni piny odhi marach. To akone ni ng'ani emong'eyo gimotimo. Kendo kosetieko to wuok awuoka to dhi. Nikech nyaka koro ikaw thuolo mar rito obwongoni in iwuon mondo kik omuochi. Nikech komuoch, Ruth Nyajimo, kaka wan jokocho kata jo daktache ma thiedho paro, mondo iduok pach ng'ato ma koro muoch en tich matek. To bende onyalo chiemo koduogo. To ae mondo oduog mobed ni koro nyalo bedo motegno, bende en tich matek. matek nikech koro ka pa- ka paro odonjo modhi kata mana e achiedh nadi mwaluongo ni depression ing'e ni mondo koro ok inyal geng'o gik ma matimore ma, matek ok inyal geng'o tho ok inyal geng'o ajali to en ng'ama kosebedo e depression ka ajali otimre kata ka tho otimre to en ng'ama kendo nyalo dok adoka piny koro omiyo wageng' gima nyalo miyo Obwongo muoch. obwongo mondo muochi kata mondo koro ibed ni koro in kod depression to magi eki timore ka ikawo ngima koro kaka en to nyaka ibedie gi wereni moro miyiengorie Kar chuny Jaluo.